Kisumu kono nyaka sani sileronwa ni gin jomage mabende owinjo mar mondo mi oyud omenda no mar Inua Jamii. Kapod wantiere twaka okinyi makawuono abeti, bende ng'ato nyalo bedo ni penjo ni mana kaka iwacho kanyo ni omenda ni mar Inua Jamii en omenda mimiyo ng'ato dwe ka dwe. Mar mondo mi ng'ato ondiki kaka jago manyalo yudo omenda mar Inua Jamii, onego bed ni in ng'at machalo nade, nikech wacho ni en omenda ma jolo jogo manitiere piny kata jogo ma yuto margi ok ni kare. Nitiere jodongo kacha, nitiere nyithi kiye ma onego bed ni yudo omenda makamago. To onego bed ni gin joma chalo nade mar mondo mi adiera ong'e ni hiki oniang', ong'e ni in jago ma ponono in nyathi kich, onego bed gi requirement mane mar mondo mi yud omenda no gadiera. Ten omenda maderom nade dwe ka dwe. Erokamano ahinya Joyce. Mokwongo nyaka ibed ja Kenya. Bedo ja Kenya nyiso ni nyaka ibed gi kitambulisho mindikorigo kaka bedo ja Kenya. Nyaka ibed ng'ano ma osebedo ng'ama hike ng'eny makalo higa 70 kadhi mbele. Mano oyieni mar yudo omenda ni, to nyaka ibed ni onge pesa mora mora mar sirikal michamo. Nyiso ni ka nitiyo gi sirikal to kapod nitiere pesa miyudo bang' retirement to mano ok inyal yudo pesa no. To ka onge gimora mora miyudo yor yuto mora mora tisekalo higa 70, then mano wa register i kende yudo pesa ni dwe ka dwe. Ka in nyathi kich ma onge nyalo, kaka an program mantiere en mar street families, nitiere nyithindo magina e street oko ka, koro wamanyogi, ka wase confirm ni gin nyithindo ma orphan man gi death certificate mag jonyuolgi manyalo dhi e skul, wakawo waduoke skul, sirikal duoke skul puonjo. Ma bende osebedo ni samoro koro donje weche mag gik miywayo maricho maloko parogi, wakawo watere rehab, wakonyogi kaito waketogi e program mar Inua Jamii ni, waneno kaka wanyalo konyogi. Nitiere jomoko bende mong'ol ma ng'ama nyalo konye onge, koro wakete program gi mondo en bende gik ma ji yudo manyalo konye kama intiere, nikech en ng'ama ok nyal. To ka in ja Kenya man gi ID mar Kenya manyiso ni ja Kenya ka, adieri watimo nonro mwayudo ni onge gi uwezo, koro mane momiyo wamiyo ruodhi mag gwenge chive thuolo mondo mi gi register ji mondo ji odonje program ni mondo sirikal okony ji kanyakla. Ilero kanyo makare ahinya Beti, to bendi wacho ni omenda makamano thothne iyudo kod jogo ma kwacho kata kod jogo manitiere kod ng'ol mopogore opogore. Wacho kanyo ni gin jogo mantiere kod ng'ol maponono ok nyal konyore. Gin joma chalo nade, nikech wang'eyo ni nitiere ng'ol mopogore opogore. Gin ng'ol mage ma ok yudo omenda mar Inua Jamii ni, to gin jogo mantiere kod ng'ol mage ma oyangi ni jogi koro adiera onge kaka ginyalo konyore, we koro wandik gi e bwo chenro mar Inua Jamii. Beti. Erokamano ahinya. Nitiere ng'ol ma ng'ato nyalo bedo ni ong'ol to pod onyalo wuotho modhi omany, onyalo dhi motim gimoro moyud kaka okonyore. To nitiere ng'ol ma ng'ato bedo piny ma samoro en mana ng'ama lat gi chonge, samoro en ng'ama ok nyal neno. Mago e ng'ol ma wakwongo consider mokwongo sama wandiko ji Inua Jamii. Nitie jomoko ma ng'ol gi ni mbele ahinya ne jomoko, nikech inyalo yudo ka ng'ato ng'ol kata mana gi lwete moro achiel, ok inyal pime gi ng'ama ng'ol ma ok nen. Nyiso ni ka gibiro gite ni mondo wa register gi, to wakwongo wakawo ng'at ma ok nen cha wa register. Mak mana ni oyawe ne ji te mong'ol, ng'ata man gi ng'ol to chandore. En ng'ama samoro yudo ka gweng' kamodake kucho onge kata ot modake, onge gimoro monyalo chamo, onge ng'ato manyalo ng'iye. Then koro wakete program ni mondo en bende sirikal okonye. To bendi iselero kanyo makare ahinya, to bendi wacho ni itiyo machiegni kod nyithindo modak e bombe kata street children